gima notimore ni nomoro jatend piny koso nokomore. To ka nokomore, bose wuok oko mowuoye wachno to wacho nang'o? En ng'ama nyalo ng'eyo ka jatend piny omor kata jatend piny ok omor. Koro mane penjo monego wapenjri. Ma penji sani, ng'ama nyalo ng'eyo. Nikech wamanyo duoko kar kae. Mondo wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto mor gi wach ni kata ok omor. Olose gima dhi nyiso ni ok omor en ka onge gimoro amora mok timo. Kech nwakawo trust wamiye gi piny ka luwore gi promises manoket okonwa kaka jokenya. Koro en ng'at mokwongo maka gini litne onego bed nowuok oko to chiwo order. Kotimo mano kokalo kuom jatend migawo mare mochung' ne weche mag arita ma Kipchumba Murkomen manogoro statement tok monj ma kamano kata ka Gachagua owuon pok oloso. Mano pod en ok en okang' ma sirkal okawo koso ok nene ka lwet jatend piny Kenya William Ruto nitie kanyo. Cleophas mano ok mokwongo ma ma Murkomen wuok godo oko kendo wuoye gik moko aina. Waseneno kata kijende ineno jok morwako maski mage jok mano wuok oko kitiyo godo kinego godo nyithiwa. Dumana adier. Koro ng'at monego bed ni wuoye wach ni mokwongo en jatend piny. Jatend piny, order mar jatend piny opogore gi order mar Murkomen. Jatend piny onego bed ni okawo gini. En jatend Kenya te. Kako timo Nyeri, kako timo Rift Valley, kako onego bed ni otimo Kisumu. Come on. Iwacho ni mano e chal mar wach. Ng'eni sani wacho ni en gimoro mobedo delegated mathoth ahinya. Kaka waseyudo Eric Tambo kendo oseduogo achiel kachiel. Mana kama nitiere kodi kar kanyo ne waloso kotenore kod development partners gi. Kanisa en achiel kuomgi. Paro mane menyalo bedo kar kae kaka jalony weche mag dongruok bende e kinde ma monje timo e kanisa ma bende